Pogre gi mano e dokanyo ni jatend duond bura mano mar DCP Rigathi Gachagua ogolo kwayo ne rowere mag Gen Z e pacho kae ni kik gibi gidhi e ng'anyo ma bende ichano tim chieng' tich ang'wen mano mar jumani. Ka bende owacho ni nitiere chich ni piny owacho mano mamalo geto rakore kodgi kindego ma bende gibiro donjo e ng'anyo ma kamano. Ne oloso kod jodak mago manyeri tok ne orado kod jochung' mago ma bende wuok Kiambu kama bende ne owacho ni rakruok kamano en mano ma bende ichano kod migaono ma ochung' ne arita e pacho kae. The strategy is the state organizes goons accompanied by officers in plain clothes. They wreak havoc, they destroy property. Then the police now have a reason to come in. The goons withdraw because they cannot be shot, they cannot be arrested because they have been brought by the police, they have been brought by the government, and then kill innocent people, maim innocent people. I'm therefore asking agencies, strategy is not cowardice. Please, my sons and daughters, my grandchildren, consider. We need you alive. We need you to help us transform this country next year. You cannot do it when you are dead. You cannot do it when you are injured. The state has unleashed war against Kenyans as a strategy to intimidate Kenyans to stop free expression of what they feel and what they want.